go kani Jotelo ariyogi nigi gima gilaro. Ng'ato wacho ni nitiere gima nok otimore ne maber. Ng'ato kamoro nonganye. Then koro dwaro yo ma ratiro nyalo biro go. Na wacho juma mokalo kendo achaka noyo kawuono ni ratiro biro kapok ji dhi ng'anyo ka ji obedo piny mondo losi. Andaparo ni owadwa sik owacho wach moro kama mit ahinya ni ndiko te mag dinde loso kuom bedo piny kendo wuoyo, loso kuom kwe. Kwe emokwongo. Omiyo wan kaka jo dolo mag dinde pod wawacho ni ng'anyo en ratiro mar jogi adier, but ok en the only solution, ok en yo kende. Yo maduong' ma idwaro en kwe. An mae momiyo iwinjo ka piny duto oramo kawuono ni Ruto gi Raila nyaka bed piny for the sake of